Gavana Migori Ochillo Ayacko wacho ni onge jatich moro amora ma igete yo marach e chenro mar kweno mar jotich ma ochakore kawuono e kaunti no. Ochillo manowuoyo e kinde chakruok mar chenro no madhi kawo ndalo abich owacho ni kweno no en mar ng'eyo jotich mag kaunti ma Migori kaachiel kod ng'eyo migepe magitiye. E odiechieng' mokwongo mar chenro ni mar kweno mag jotich e kaunti ni ma Migori, jotijego mantie lemo ma jatend migao, apisas madongo, directors, jokanyogo mag board mandiko jotije kaunti ni ma Migori kaachiel kod jotijego matiyo apisno mar gavana emano yawo pap. Jotije mamoko e kaunti ni ma Migori bende igeno ne dhi chopo e chenro ni mar kweno bende kod dhi nyime nyaka tarik 23 mar dweni. Wabiro Kwano gi ne jo Migori County duto nikech jogo ema osuru margi chulo jotijgo. Mar ariyo, wabiro ng'iyo kaka jotichwa ma Migori County ka ne odonje tich. Wang'iyo mano mondo ka ne nitiere gimoro machendo e thuolo mokadho to walos yore maler ma jok mabiro nikech kaunti to nyaka ndik ji. Gavana ma Migori Ochillo Ayacko mane oriko wuoyo e kinde yawa yanga chenro ni mar kweno ne owach ni chenro ni koro ok geti jatich moro amora. Gima watimo ni ok en dondore gi ng'ato, watimo wach ni mondo warit pesa jo Migori County ma ichulo go jotich, watimo wach ni mondo jo Migori County matiyo obed gi chir ni ibro rit gi e bwo chik gibed gi chir kendo gibed gi ng'eyo ni sirikal manyien odewogi. Kata kamano Ochillo ni owacho ni jotichgo manondike yo mok kare kaachiel kod tijego manyawawa to poni koro dhi oyudgi e kind chenro ni mar kweno idhi kaw negi okang' mar chik. Watimo sani en ng'iyo ni omenda ma wachulo kaka osach kata mbalang' mar jotich ochul ne jotich adieri. Ok ochul ne jogo ma wachore ni tiyo to ok giti. Ok ochul ne jogo kata mano osewe tich kata mano tho. Kweno ma kamae ne otim e kind ten gavana machon Okoth Obado. Kata kamano gavana masani Ochillo wacho ni onge lipot moro amora ma oyudi e opis ma bende koro nyiso duoko mar kweno go. We are aware that a head count was carried out by the former governor or the former administration. We have been trying to get the report that was issued out of that exercise. We can't trace it. But it's our duty. We are a new administration. It is our duty to tell the public that we have 4,000 or 3,000 or 1,000 members of staff. Bang' kweno ni madhi kawo ndalo abich mabende jotich mopogore opogore dhi chwalo obok maggi, obokgi idhi chwale migepe mopogore opogore ma oting'o migawo mar somo mabende dhi ng'iyo obok mabende koro chwalgo ka gin mago madieri. George Juma, Ramogi TV, Migori.